Kaka negi wuoyo odiechieng' ma kawuono. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osewalo kweth mar okinde madito maromo 10 madhi konye e luoko nyinge ewi seyo chiko ma itudego e paro mar gole oko e apis. Ramogi TV otimo twak kod okil Kamalokta Victor Swanya, achiel kuom okinde madhi temo roso Gachagua e lak nyang'. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, okinde mag Gachagua wacho ni giikore mar rakore kod jod bura mano chieng' tich ariyo juma manyien. Ndalo ariyo motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua geno chopo e bao mar duoko penjo ewi seyo ma itudego, kweth mar okinde 10 madito madhi mako lwete owacho ni giikore mar rakore kod jood bura. E twak mare kod Ramogi TV, okil Kamaloka Victor Swanya, achiel kuom okinde 10 mag Gachagua, oyango ni girito kod sironyo chieng' tich ariyo mar yango ne oganda jo Kenya ni ketho ma imieno go Gachagua onge tiendgi. I mean, we're prepared. We're prepared, very prepared indeed. Yeah, you know, the work of lawyers is to defend their clients technically on matters of law. So basically, and that's the work of lawyers. The lawyers don't shy issues that are raised, and I guess as much equal the client does not shy. The client will seek assistance, technical assistance, on matters of law, right? And matters of facts, I think the client is more than prepared to deal with that. Swanya leronwa ni aput mar okinde 10 man kod lony mathagalany osechuog mar temo golo Gachagua e lak nyang' ka olieko ni Gachagua okoikore mar goyo bade piny thuolo moro amora. Kweth mar okindego idhi telne kod okil Kamaloka Paul Mwite. We have the senior counsel Paul Mwite. He's the one who's leading us. We have Counsel Tom Macharia, Counsel Amos Kisilu. We have Counsel Elisha Ongoya and others. You know, in such an exercise, normally the formation is broad because there are a number of things that we have to address ourselves to. Giangolo magmenyo lwasi mar siasa, ukil Kamaloka Willis Otieno wacho ni Gachagua nyalo gwe tao motelo ne jo od bura kod senators goyo mbulu ewi paro mar thiche oko kata chwalo bura e doho. Koro an gima nene ni ma bunge en siasa. Ok apar kata Gachagua tero kinde kucho to bro konye. Ka odwaro dhi option mar dhi bunge to yaga siasa to ka siasa bare ndasi to jogire thiche oko. Option moro ma en godo en gwetao. Monyalo wacho no wuon ni gini karango kako kwan obunge mantie gi jo senate mantiere gi. Ok ane ka nyayo yudo namba manyalo tamo gini kik dhi mbele. Kata kamano, Willis Otieno wacho ni ponono ni Gachagua orem gwetao kendo jo od bura kod senators ogole e apisi doho kende emanyalo rese. Gima nyako ng'e ni kapo ni bunge ong'ado, bunge ma en bunge National Assembly gi Senate ong'ado ni mondo gole oko, to onge kendo kom moro amora mar sirikal ma Gachagua chieng' ni chung'ie kata ni tiye. Ok nyal yiere e tich moro amora michule usuru gi pes japiny. Mano ok nyal bet, be ok onyal chung' kata. Koro kapo ni odwaro en gi toche mondo chung' kendo mbele kucho kom moro amora, to do chako resign kapok ogole tich. Nikech kogole tich to mana ka Sonko gi Waititu gin doho nosetieko kodgi, bo wacho ni gin ka ne gibedo impeached ok ginyal bet e apis moro amora. Korka korgi okinde mag Gachagua oketo geno margi ewi chenro mar kawo pach jopiny ewi thiche oko ka gilero ni chenro ma kamano ne otim e yo mawethweth ataro mar dwaro mar chik. Okil Kamaloka Victor Swanya wacho ni jopiny ne okomi thuolo moromo mar somo kendo winjo chilo duto ma imieno go Gachagua. The notice we think is not sufficient, right? Already the Supreme Court, I mean, our National Assembly, us lawmakers, these are the people who make the law, all right? And this is the law that normally is used by the courts. The courts interpret it, all right? So, and here already the court has come and said that when it comes to public participation, these are the guidelines. Mm-hmm. And they have come with several elements. You know, among them is sufficient notices. Okay. Among them is people should be sensitized on what is it you're going to talk about. Willis Otieno kata kamano okawo chung' mopogore ka owacho ni midhiero mochomo Gachagua gin midhiero mag siasa. Ewi mano Gachagua onego rakore kod midhiero makamago e yor siasa.
Gima nyalo nyiso Gachagua en ni nyaka obed piny mondo embongi options mage malongo, nikech nitie consequences yo moro amora mokawo. Kokawo yo mar dhi e doho, to mano be nitiere nafas dipoko duogo, to kendo nitiere nafas ni nyalo goye piny matek koweni mondo gino dhi doho kamano goye nyaka chien. To an to gi pacha debe ni an to kuma ok dwarie tigoyi gi siasa, ibedi manyo mana yo mar goye godo gi siasa. Ewi ling mar Gachagua, nyaka ne jod bura ma Kibwezi West Mwenge Mutuse pedho paro mar thiche oko, Willis Otieno wacho ni mano en ranyisi ni koyo osechako mako tiende Gachagua. E komachielo, Willis Otieno onyiso Gachagua mondo go kwan matut motelo ne kawo chung' e kind gwetaw kata dhi e doho. Bang' jo od bura goyo ombulu, weche duto dhi chomo od bura mar Senate madhi bedo kod ndalo 10 mar winjo kod ng'ado bura ewi paro makamano. E ranyisi makende ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoikore mar gwetaw, Gachagua osechiwo aput mar okinde madito 10 madhi duoko penjo e loye. Aput makamano otelne kod okil Kamaloka Paul Muite. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Report no mar Chris Owino.